Masinde kata dwaro mora mora mar ohala. Donj mana Equity mobile app kata Equity online mondo ichak kungo kawuono. Kungo yot kod Equity. Arwaki chenro wa makawuono mar ohala gi mwandu. Chenro wamedo goyo mbaka gi oganda luo mago matiyo matek e weche mag ohala kod keto mwandu. Kawachopo singo marwa mano makelo twak makelo dongruok kaka oganda luo. Machiegni nyinga Lydia Okeyo. E chuny boma ma Nairobi romo kod Ronson Philip Odenyo mata ohala kar uso chiemo mar Cafe Deli. Ohala mano chaki higa mar 2007 nyaka sechegi giseyawo bedegi mokadek e chuny boma ka ma Nairobi. Ne walime kati mohala no kendo mai kaka ne watwa kode. Nyinga Philip Ronson Odenyo ana jau Kenya by birth but ne wadar koro adak Busia the moment. Cafe Deli restaurant ama magawa mar Cafe Deli en magawa manochako higa 2007 kaka duka mar cake cho Westlands. Koro dhi kamano nyaka higa 2013 ma negibiro town mawayao duka mokwongo along Moi Avenue opposite Union Towers. Mano Cafe Deli mokwongo. Marario wayao Tumaini House tok Kencom. Alafu branch maradek ni wayao along Kenyatta Avenue. To diere COVID ne waloro ne wadar wadhi along Koinange Street. Mondi chako hala ni namba chiel nyaka bed gi passion. Nyaka bed gi gombo mari timo hala ni. Nyaka bed gi maintie azin gima en wache namo. Yani ni nyaka bed passion. Won ka kane gichako, I can tell you for a fact, no way to teach. Kama not you no folk by that time. No way to teach. More design ma pesa manentiogo matin, onyiogo equipments mag gigo motiogo e baking. To no bake ga no chako mondi e ot kapok oyudo pesa more rent go Westlands. Koro no bake ga to loso to owuotho go kotero kotimo deliveries. To kane giyudo kama koro ne ginyalo kete bakery or Westlands, still the trend podi no dhi nyime. Koro ne gi bake to ka gise bake to giwuok ka ngamachielo dhi yo kitu suru, ngamachielo dhi kata kure, giwuotho gi tiendgi ka gitero cake. Mondo iket restaurant kaka kama nyaki bed gi single business permit, nyaki bed gi health certificate. Health certificate gibiro apply, kise apply gibiro gi timo inspection kama idwaro tiye no, cho jikon, welfare mar staff, hygiene around. Koro kagise timo inspection kamano gibro evaluate alafu give me certificate no money health certificate nitie fire certificate mar jo fire, nitie liquor license ka wauso magawa ka dongino wauso kongo. Koro nitie liquor license, nitie ka imedo kaka koro oko kacha wamedo wa extend oko kamano iluongo ni encroachment. Koro nitie license mochulo miluongo ni mar encroachment license gang. Yes. Nitie food handlers kuom joma tiyo ma food handlers certificate ma nyiso ni gi bedo certified gi Ministry of Health mondo gi handle chiemo. Anyalo wacho e yao branches moko. Namba chiel ka kwa maintie ineno ka capacity ma ji nyalo biro mar ji ngeny moingo kaka inyalo accommodate gi. Koro mano nyalo mi yaw branch machielo. Another thing, ing'iyo ka
intie gi pesa maromo mabro sustain run branch machielo no, nikech kiyawa branch to ing'eni dweche mokwongo miyawo go branch ok obitimo maber. Koro intie gi yo machielo mibro sustain go branch no nyaka mondo otingre malo be, nikech trust me, ka okitimo kamano to branch no bro ga chiemo. Kiyawa branch kama bro ga chamo pesa rather yuto miyude branch ni manyalo kata goyo mapiny. Koro nyaka ibed ni intie gi keno moro kando, ama intie gi nyalo ma ibro ng'eyo ni kayawo branch machielo anyalo sustain nyaka chung ma ok otegemea branch mama. Then ing'iyo be kumidwa kete branch no en kama chalo nade. Kaka for example wantie gi branch Moi Avenue, traffic mar ji makalo kanyo ng'eny sana. By then joma ng'eny mane tiyo e restaurant no ng'iyo gi wach hantu yudo tichamo savings ok ne keno ok no embrace keno. But for now no puonjwa ber mar keno, kata covid no be no puonjwa ber mar keno. Koro iyudo ka sani wakano pesa every month, nitie percentage me everyone depending with their need, nitie percentage magikawo tamalo magikawo giketo kando mondo okony in case of gimoro machalo kamano. To kata covid kende seche moko nitie gigo mang'eny mabiro ga ma ok wachano, kaka tho, kaka wan gi welfare. So welfare no wayudo ga konyruok. Wasebedo ka watemo namba achiel nyaka ibed ka change iwilo menu mar chiemo miuso, nyaka bed iwilo every time, kikisika gi gimoro achiel ma iuso throughout. So waloso ga menu after every 6 months. Customers wa machon ka wamiyo giga chiwo once in a while, ilongo ni incentives. Watimoga marketing most of the time, especially skunde universities. Wauso negi chiemo gi at a low price sani. Kawa watero negi school wanyiso gini we have this, wauso magi. Koro kagisiti ko school gibro duogo. Koro that mano yo achiel be mar make sure ni kiny wan gi customers boru chagi chiemo machielo. Wantie gi social media handles, wantie Cafe Deli and restaurants, wantie Instagram, wantie gi page, wantie Facebook, to Google be inyalo yudo ki Google Cafe Deli and restaurants ibro yudo. But most of all kintie town, kintie Nairobi boma along Moi Avenue nitie branch wa opposite Union Towers. Kintie Koinange Street at Rubis Petrol Station ibro yudo Cafe Deli, Rubis Petrol Station kanyo. Kintie Yoken Kompin Koni, Token Kom kanyo nitie milongo ni Tumaini House, wantie gi restaurant kanyo. Alafu along Ngong Road kabe wantie gi restaurant at Lexo Petrol Station. Yes. Bang' tieko sombe mar klas 12, Newton Ochieng noremo yudo omenda mar dhi mbele gi sombe e kuonde mag tiegruok. Eka bang'e nodonje kar tich mano mar gedo, kama nobedo gi gombo mar puonjore tich mar tudo stima. Nyaka sechegi ohala ne osemiyo chako ohala ne jonyuolne, ka bende osetero nyithindgi e skunde mopogore opogore. Nyakora Mgajwa owinje sigande. Nyinga Newton Otieno, nonyuola Siaya kamoro ni Alego Ulafu. To atimo tich mar stima, gi dho ngere iluongo ni electrical installation. Tijni nanwang'ora katime kochakre higa mar 2018. Bang' ka natieko somba e form 4 dala, to kendo nabiro Nairobi yore mage medruok, kama pesa ne otamore. Nanwang'ora ka ani Mjengo, kama ne chunya ohero na sekta mar stima. Nadonjo kanyo to gi sinani mara ema nachake tijno endo. Atime kadhi kamano mi
atiyo ikembe madhi ariyo mag ji mopogore opogore. Kaluwore koda geno koda yie mane an go gi sinani mara, ne chunya ong'ado mondo mi awuo gi kambi mar ng'ato. An bende achak mara awuon, nikech an kod dwaro mar dongruok. Ok daher kaka ng'ata mondo mi achung' kamoro achiel. To dwaro na moloyo mar yawo kambi mara en ni mondo mi abi akony chieng' moro ujende mamoko kaka an bende nokonya. Gie sani tijni osedhi koda mabor, nikech nachake 2018 to osego koda okang'. An awuon osechulo na bills ga, osekonyona anyuolana, to kata mana oda an awuon gi osiepe bende ochungo. Kata ka ok an kenda, to osemiyo ji mopogore opogore thuolo mar tich, mamano bende akwano kaka ber mare. Kendo osetuda gi ji mopogore opogore, mano bende ber mare. Tijni miyo ng'ato thuolo mar dongruok e obwongone en owuon, to bende omiyo ng'ato thuolo mar dongruok e yore mamoko. Asegoyo kode atua nikech kang'iyo period masebetie gi gima osetimona en gima ber. Mak mana ni changamoto bende nie ien, nikech mondo mi ng'ato otrasti mi omi tich kata omi ode ni mondo itiye, ok en gino mayot kapok oneno kama itiye. To bende nitiere changamoto kaka yore mege chudo, machalo kaka client nyalo mi tich to odwaro ni mondo mi i-supply material, to in bende ichung' ni labor. Obedo matek nikech seche moko client chuli modeko, seche moko idhi holo material to pok ichulo. Koro kamoro nyalo tamre chuli, kamoro bende onya chuli moleo. Mano nyalo miyo bende funde ringi, kata nyalo miyo stress gi kosana giweg jok mami material mitiyo godo. E yore mege manyo tich bende otek, ok oyot, nikech competition ni malo kabisa e field. Lakini gima duong' mogik en gima iluongo ni discipline. Ng'ato ka in discipline, to kamoro amora midhiye tich nyalo luwi, nikech ber mari manyi kamoro amora ma idhiye. Koro mokwongo ng'ato wuon nyaka bed focus e gimoro amora motimo, nyaka kini mokwongo bed discipline bende, mondo mi ng'ato ka ng'ato oher tich mari, kendo ng'ato ka ng'ato oher kaka in wuon iting'ri kata itimo tije. To gimoro amora ma itimo bende nyaka iketi e chunyi, mano bende nyaka bedie iye kanyo, nikech gima ok iketi e chunyi ok nyal wuok ni maber, ok kata mana ni ng'ato nono, to kata mana in wuon. Koro chunyi gi pachi te nyaka bed kanyo, dwaro mari nyaka bed kanyo, to bende nyaka ikawe kaka en wuon e tiji. Seche mitime onego itim gimoro amora mitimo ka gima kinyo kichak itime kendo. Construction industry dwaro creativity mang'eny, nikech kidonji od ng'ato kata kitimo ni ng'ato ofis, nyaka ing'e ni higni mabiro mbele obro dongore machal nadi, kata gik moko bro bedo noselokore machalo nadi. Koro nyaka ipar ni ka ok sani kende, to e kinde ma mbele ng'ani bro dwarano, kata ji adi mabro bet e space machalo kamano. Mano kwano ma nyaka igo seche mitimo tich mar stima. Mar ariyo, nyaka ibed ng'at ma flexible, nikech client nyalo biro ni timne ma, to king'iyo gima onego tim to en machielo. Koro mano bende nyaka ibed ng'ama flexible. Inyalo advise client ni aneno ni mondo watime kama, ka watime kama to dhi wuok kama, to ka watime kama to dhi wuok kama. Nitiere clients ma bende nigi kuonde ma ginyiewe gik moko, ma kamoro jauso nya wuonde, onya miye gima ber e price ma gima chielo. Koro bende nyaka advise client kapok odhi onyiewo gimoro, mimiye description mar gima idwa timono, nikech tok ka isekete tiketo gima rach, bende in ema nyaka ibed jamakosa. Koro owinjore i advise client e gima onego tim gi kako onego time. Ka en material, to nyaka imiye description mar material no gi kako onego bedi in case no bro dhi nyiewe kende. Koro mano bende bedo changamoto, nikech nitie client ma ibro dhi ka osenyiewo gimoro tayari ni mondo mi iketne. Koro ka ikwere to bro bedo matek,
koro nyaka iyie, lakini gima duong' ni nyaka inyise ber kata rach ma gino biro kelo ne bang'e. Gima noywaya kabisa e tijni en dwaro mar dongora an awuon, kendo chung' ni an awuon, nikech ok an gi dwaro mar gik kama antieni, to an gi dwaro mar goyo kang'. Koro duto e seche ma ng'ato timo gimoro amora, kata e kinde ma in kod dwaro mar timo gimoro amora, nyaka ing'i ni to gima timo ni odhi gik koda kanye, to an awuon adwa na gik kode kanye, to adwa na kony kode dhano machalo nade. Ok anyal donjo e tich mar stima nikech adwa pesa, lakini chunya dwaro ni atime nikech kanyo e kama chunya nitie. Gima chunya dwaro atimo iyo makare. Kadhi na kanyo pesa ng'enye, tabro time nikech pesa. Koro atime nikech chunya oyange kendo amor kode. Mano miyo production mara bedo maber moloyo. Gima nyalo kono ng'at manyalo gombo e ohala machalo mar stima kata mora mora under construction industry, mokwongo nyaka ibed ng'at ma nigi discipline, nikech discipline ema telo to gimoro amora luwo bang'e. Mar ariyo, nyaka ifocus e gimitimo, nikech focus nyalo miyo ng'ato kibedo determined e gimitimo, production biro bedo maber, to kata in iwuon konyruok mari biro bedo kanyo mayot, coordination mari gi ji bende biro bedo mayot. Koro nyaka ibed gi discipline, nyaka ibed determined. Mar ariyo, nyaka ibed ng'atno ma chwanyruok ne ok yot, nikech e construction idil gi ji mopogore opogore, ma chunygi bende opogore opogore. Koro anga mari nyaka bed piny moloyo, ok odwar ng'at machwanyore piyo piyo. Ne ng'ata manyalo gombo tudruok koda, wanyalo yudore e namba mar simu kata e WhatsApp. Namba na mar simu en 07 04 07 00 98. 07 04 07 00 98. Newton Otieno. Wakaw yo machoke chendo ni mar ohala gi mwandu nyakoromo ga juang, kata kamano ka waduogo wamenyo ni ja ohala wa mar juma. Kik idhi mabor. Wang jowi mari ma ihero kendo igeno. Ramogi TV yango higni 2 e yamo. Kuom mano, wan kod chenro mar arieya mar duoko erokamano kendo riwore kod johera magwa e kaunti ma Siaya kod Homa Bay. Nikech e Ramogi TV kae, wan gi adiera ni ngima en mwandu. Wabo bedo kod nyasi mar chiwo thieth ne joneno magwa, kendo wabiro bako budho mar atipo. Kaeto, watieko kod alam mar goyo erokamano ni Nyasaye kuom tayowa e higni gi duto. Jolendo magwa muhero kaka Lynn Ramogi, Stella Brenda Nyatiochieng, DJ Kolo, DJ Vic, Ninja the Entertainer,
min jake, Ruth Nyajemo, to kod mamoko biro bedo kodwa e wuodhni. To mondo nyasi odhi makare, ka wakelo mor kod ilo ne jonenowa. Ka in jawala, riwruok mok mar piny owacho, kata kar tiegruok, inyalo riwri kodwa ka ioro ote ramogi@royalmedia.co.ke. Bi wariwre kanyakla ka wakelo ber, mor to kod puonj ne oganda Luo. Machiegni kendo nyakoro mga juang'e chendo ni mar Ohala gi Mwandu. En mor mara ipodi kete mane chendo ni wang' jowi mari mihero mar Ramogi TV. E kaunti ma Kisumu, oromo kod nyaluo matiyo mateke ohande mar uso bepe magedo. Ohala mano ochako mana kotiyo ne ng'ate kambi moro mar uso bao. Kinda mare nyakoro mga juang'o miosani entiere kod kare mo use bao gi ohala ma en mare uwuon. Nyakoro mga juang'o, Rosemary Otieno en ja ohala wa mar juma. Anilonga ni Rosemary Otieno. Atimo ohala mar bao kona lejo ka. I suppose it me for it's almost 15 to 20 years. Ohala mar bao ni chon ne okong'eny. And wambe nwakawe kuom ng'ato kano neno ka it was selling. No dhi maber. Makata ka ni igine ni dhi waro bao. Inyalo ware ti chopi gode ka wuono to dhi adhia te. Kendi chakido ka doke bungu. Koro na neno ni nen at least it has money. Mane momiyo na chake ni mondo koro ambene ayudgo kaka nyalo puonjo go nyithindo kanya chulo ot tanyalo konyora go marach. Initially kapok na chako ohala ni na uso lewni koro kane aneno ka it was worth to in fact my sister in law na mano gwela to en mano medo na matin to gimeka mana timo go ka tachako go gi Gloria achiel. Wand bao kano wachako ne ber kabisa. Tiyudo ni samoro ng'ato yawe ka, ng'ani nigi price ne, to chon ng'eni ne wabet kamoro achiel wawinjore wacho ni kata ka en 42 iuso pesa makama, 32 iuso pesa makama, and people agreed mane watimo the same price. Koro later iyudo ni samoro ni ngi ng'ato indiko ng'ano bro wuok kama ne intie, embe ngi customers gi moko kao to dio yudo pesa ne moro kato kao loan to dio chako go ande. Koro that is the disadvantage makoro ne wayudo wan jok mano chake chon, but all the same pod ng'ana mane santo koro medo teka ahinya kiani be jigedo koso juk gedi gi uchumi makoro ntiene inyalo ware tineno mana ka ba olokre rati okine kata ng'abiro kawe. Koro those are the challenges, but anyway pod wana iye nikech ohala be sani onge lok di timo ohala for 15 years ichaki loke dichiel ok nyal lokore nikech ibe koro mari ni eming'iyo go opogore gi moro koro wang'ang'ana tu, but the challenge ma wan go en mana ni ikawo ng'ato indiko ng'ati mindiko ni odhi oyawo kamoro ng'ako yawo kamoro dong definitely obro dhigi most of your customers. That is a big challenge we have. Koro ing'eni ohala miseng'iye mabiro matin makidam nyalo timo ni gimoro. Koro ing'eni sani kata dang' awach ni awe ohala ni adhi aus rech ok anyal kop gi rech, awe ohala ni adoge lewni nasawe chon akia kata ni mane masani kiyiero to ber, awe ohala ni adoge juice, and then ing'eni ohala ni en mar pesa mang'eny. Koro you feel kata kidwa chako uso juice na mana uso cha macha though juice is 100% profit, but okoro otin, you feel ni otin okay ing'eni mane koro iduoko nyaka your expense chien kaka koro ne kaka ne iuso ma koro kinya use kendo kaka koro uso moko. Koro wan waji kaka mwatu mondo ausa pod wabeda kode pod watema nyaka ibed ni ka wuone ni awaro kata sida post aware ma obiro kata ka aware 50,000 tadwa ni mondo ause ka usa dek nyaka record pin ya uso adek odong kata 47 kachaka uso wa 10 a record na uso 10 at the end of the day ko rumo tabro ng'iyo ni na awaro gini 50 to ma use 10 ni orumo kata koko rumo ayudo profit mar pesa di to kata poko rumo be adhi kode maber nikech okinya use usara namli ma ok record pin
Mano, you don't know whether you are getting lost or you are gaining. Nyaka I record gik miuso. Gima ng'eyo ni kobiro mopenja ni odwaro timo kata kopenjo ng'ato ok anyal discourage because abo ng'ise ni many space mondo mi ng'ama biro timi nade kata kanyalo bedo gi supplier kata ka en go alen kareje ni embe mondo tim nikech ng'eni ohala to pogore. Inyalo bedo ni kwero nyawadu ni kike timo ohala ni to kodhi otin ni sani abo ng'ise ni sani to ohala ni onge pesa chon to ne en go ting'eno ko biye gimomiyo ko biye obo ng'ise ndo in to ma chon to ne en go to sani to onge to pod intie koro the only thing ming'ise ibo mara ng'ise ni no in kidwaro kiseyudo space just come and penja kaka inyalo timo kaka inyalo yude kopo ni inyalo yude kaka ng'ato nyalo migo tichaka chaka ok anyal kwere ni kik itime Mai makelo giko mar chenro makawuono mar ohala gi mwandu ene geno mar nyakoro mgajwang ni medo puonj makare kotenda gi mago mwamenyo ne chendo ni mar ohala gi mwandu tudi koda kendo juma manyien eseche makama omed goyo mbaka mago makana dongruok kaka Uganda riti masani nyinga Lydia Okeyo. Wagulu kata account mar kungu kawuono mondo ichop lek magi magohala obedi ya rohandi mwandu ma itiyo godo ya bis masinde kata dwaro mora mar ohala dhi mana Equity mobile app kata Equity online mondo ichak kungo kawuono. Na otherwise nikarudia Aerial. Mi hupata clean and fresh results kwa mosho mmoja tu. Aerial ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Aerial, usafi bora kwa mosho mmoja tu. Ageno ni ano kawiro makeup mang'enya hinya. Angadio nini tire nyako kae momoria hinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere inya Prita. Tokendo gimora more wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano bera hinya. Era met, era odake kindwa.
Quality Masters Joy Millers kelo ni mok ngano manamba chiel e Kenya. Mungere kaka Raha Premium Fortified Multipurpose Home Baking Flour. Olose e yo mong'ith king'iyo ler mowinjore gi gige chiemo. Mae ok nyal pim gi kit ngano moro amora e pachoka. Sani koro inyalo loso chapat, mandas kata cake e yo ma in iwuon idwaro. Yud chapat mayom kitiyo gi mok ngano mar Raha. Joy Millers Limited, quality is our middle name. Name mathoth, you are told a number mar 0723730539 kata 0733851201. Thoth ranyisi mane oyud seche ma ipimo tuo mar kansa ne ofwenyore ni ok gikel tuo mar kansa. Kik iluor dhi e pim kata timo screening. Dhi e pim nyalo reso ngimani. Bed ni in kod tuo mar kansa, ok onyiso ni ong'adni buch tho. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Hii pesa unapanga kufanyia nini? Kununua kang'ombe, kambuzi na kulipia mtoto ishi. Ni pesa ngapi unaona hizo ziko hapo, Anthony? 100k. You are our 22nd winner of 100,000 shillings on Jipange na View sasa.